umuteri kata kama chielo. Tingeni hera mihao nyakora mga nyaka wawinjire. Okocho ni nyaka koro ni bedi Kenya samoro jahera ni nitiere Uganda. Nyalo na bedo Nairobi to jahera ni nitiere Nakuru, samoro jahera ni nitiere Kisumu. Maga hera mihao. Long distance relationship. As long as okudak kanyakla e ot achiel odiochieng' kodiochieng' ok idhi ni dhi tich iduogo samoro yudo jahera ni e ot. Mane hera ma ihao. Makoro kioro ote, mage ote mabende adwaro bedo kane. Ni bende nyiso experience mabende sebedo godo. Titus, saka jal mosebedo gi jahera ne mabende in bende koro wacho ni mari ne nitiere pinje mago maoko. Nyiswa no bedo nade? Achera ni kapok wachako gi achiedh nade nikech achiedh nade nyalo bedo buora. Ber mane to bende nyalo nyiso ni for how long mama no sedhi to jahera ni no bende pod nitiere godo nyaka sani. Mokwongo mano ne na the first time mabedo gi ginene a relationship aina no. To kalore gi love language na. Love language na en touch. Gulo. Mulo. Koro ngato kaka an mobed oero touch, oero hugs, oero ni spend quality time gi jahera. Then very different, very difficult. Manemiyo koro communication no bedo ma very very frequent. Mondo oginene o compliment the distance manoantiere gono. But one of the benefits mananeno ni no communication and rampant. Communication no wuoyo mang'eny sana. Nikech iyudo ni samana nindo kae gin gisechio ineno koro timeline mano no kanye manabedo a night all ineno ngama tiyo gotieno mano ni kesha ni wachera hera no miyo kesha sana ineno ma wane sim wane ginene wane video ineno mondeka owuo gi jahera.